Amosi ni misawa ni janeno mar LTN ka karwak Amosi ni misawa ni janeno mar LTN karwaki ni machiegni e chenro ma kawuono. Ka kawuono an kod welo adhi miyogi thuolo migi mondo giyangre ne jopiny. Aya mosou ni oyawore. An nyinga iluongo ni Kevo Mahmoud Asembo. Musician. Amosou ni okwe uru. Kuom nyinga iluonga Clinton Otieno. An fundi aloso sanduge mek skul. Yes, Otieno kod Kevo Mahmoud Asembo. Arwako ni machiegni e chenro ma kawuono mar Men's Talk. Ka kawuono endi wadwaro lose e gigo eko machando jok machuo sana. Ng'eni osebedo ga ka jok manyiri ema osekete ga ong'ala mamalo sana. Koro kawuono amiyou thuolo makende mar pimneuru jopiny gigo eko ma ukale, chandruok ma untiere godo, gigo eko ma ukale. Ka kawuono wawuoyo about hera, gigo kit hera no ero ma gino endo machandou e hera e dak kata kapok ichako dak inene dak ni ma oko, yani relationship ni ma pod entiere oko sani. Gik machandowa e yore mag hera to ng'eny. Ng'eni luwore gi kila ng'ato as in koro gi tijwa mar thum kanyalo wuoyo e tich mar thum. Tich mar thum en gi challenges moko mopogore opogore through ladies. Iyudo ka samoro ijathum, nitie temptation mang'eny minyalo donje because of money, because of promotion. Iyudo ka samoro a lady nyalo approach to king'at ma luwo pesa, wiyi nyalo wil gi tiji mitiyo mondo mi iluw pesa kuom ng'ama nyako. At the same time, ka in gi inya yudo ka iketo mind ni kuom ladies to wiyi nyalo wil gi odi kapo ni in gi odi kaka an ng'ama nigi ode. Koro challenges mwakale through ladies to. Okay, ka wadonje e ginene professional mari mar thum. Sani ni okay, nyiri ohero iluongo ni ohero celeb. Koro maybe in celeb, nyako moro oseneni oko kacha chande, obiro ni okati ai, in be donje box. Okay. Luwore gi kila ng'ato. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato nigi mind ne gi uamuzi ne. Inyalo nitie ng'ama nyalo donjo e box, nitie ng'ama ok nyal donjo e box kaluwore. Okay, koro iwacho ni ati luwore. Okay, luwruok ni mari no ang' nyiswa ne bang'e. Okay, Otieno, nyisa ane changamoto mikale seche ma iloso. Iwacho ni iloso sanduge mag Mag school. Mag school. Yeah. Ng'eni kiwacho sanduk No. to entie gi meaning mang'eny. School boxes. School boxes. Yeah. Okay, nyisa ane changamoto ma mikale. Are you married? Yeah. Okay. I am. Okay, mano ber. Koro nyisa ane changa gigo eko midwaro ni ati okay, in married. Gigo eko midwaro ni ati jaodi otimni ka untiere e ot. Gik manyalo dwaro ni dhako timni to ng'eny. First, biro depend ni in gi dhako aila mane, nikech joma mon opogore. Nitiere giminyalo hero to en ok ohero. Yeah. Koro en ang'o ma chuo hero ma unyalo bedo gi pogruok ei ot ma idwaro to en ok odwa kata ohero to in ok ihero? Maybe onyalo bedo ni in ng'ama ohero wuok outing, samoro ok ohero mano, ama onyalo bedo ni ohero to in ok ihero. Ok ipuonje, koro koro uchako hero pamoja nikech dong usechako wuoth kamoro achiel. In e driver. Dhano pogre. Gima dhano pogre chalo kama. Nitiere mind ma ng'ato odongo go mok inyal change. Ubiro dak gi heshima but nitiere gik moko ma king'ise to obiro neno ka pek nitiere. Koro kanyo ma gwenyruok bedie ga. But in short, ndoa nigi challenges mang'eny. To always en ga winjruok. Nitiere one to munyalo winjorue to bende nitiere moko ma kata obedo ni ihero to ng'ato ok nyal timo to bende ok inyal chune go. As for example, inyalo kendo nyako ma odongo kok ohero raha, maybe mek dhi out ama thum to in ing'ama ohero raha. Ing'e ni kanyo ubiro gwenyoru nikech ok obi yie mar dhi kodi kacha to ok ong'iye ga. Okay, kwaduogo kuomi Kevo Mam, iwacho ni e thum kaendi nitie changamoto mang'eny kaka iwe kou Mana achiel. Iwekou gi mon. Iwekou. Ero ka promoter obiro, promoter obiro manyako. Mano endo be samoro nitie kaka wagi mil mil, eh? Kanyo endo be nitie changamoto. Koro pim nane, ang'ono ma in kaka in jathum, Ang'ono ero midwaro kaka in mondo gender machielo ni enti oweni nafas matin? Okay. Wach weko, wach weko en gima nitie. En gik mwaneno mang'eny kiweko chuo, ok en gima onge. Lakini anyalo wacho ni chuo miweko gin jok ma lazy. Lazy men. Ng'ama dichuo onego bed ni tiyo matek. To dichuo mohero gik nono emiweko. Ting'e ni as long as isebedo dichuo mohero gik nono, ionge future. Nikech ladies maweko joma chuo, ochalo ng'ama yusi. Ing'e ni dichuo ber ma nigi duol e ot ma entie. Seche ma lady oseweki, ing'e ni ibiro yudo ka odno lady ose struggle, ikia kaka oyudo gigene go. But you are just there, ni koro oweki, in under ng'ama oweki no. Of which an ok anyal hero mondo oweka, be pok noweka. An e thum kaneno kiweko jomoko ang'eny. And some friends maga ma jothum, ahero miyogi advice nyaka mowekigo. Nitie nyaka issue moko masekata tatua mag jothum wetena moweki, mosiepena ma ging'eyo, kata kapo ni gi watch to ging'eyo. Amiyogi ga advice ni ng'ama dichuo nyaka iti matek. Second, ng'ama dichuo, sama isebedo gi odi, ibiro paro gik mang'eny. Ibiro yudo ni odi no ni nono, ibiro need a family. Sama ineno ka wadu machielo samoro ogolo joge dhi out, ibiro feel pain. Sama in gi odi ibiro paro mang'eny. Koro an to pok oweka, but changamoto ma chuo kale e weko sana sana e thum ng'eny. To anyalo nyiso jothum ni tafadhali wach mar ni wekowa joma chuo weuru. Ti matek, bed gi odi, many ng'ama nyar wegi moyie thagre kodi mondo ulos maisha makiny. Okay, ni janeno mar LTN, iwinjo ni ati jothum mang'eny iweko oko kaendi. Koro, Kevo Mama wacho ni ati please, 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 don't try at home. Ha? Koro endo maendi chenro mar Men's Talk kama wamiyo joma chuo thuolo mar lero gigo eko machandogi, gigo eko machandogi e kit hera. Sani endi iwacho ni ati joma chuo sana ema ka heartbreak omonjo, heartbreak cha kia ni iluongo nang'o gi dholuo, heartbreak omonjo wanakwaga akia naluonge nang'o, thin ama wana lose control. Koro maendi en chenro mar Men's Talk. Koro ka in gi thuolo, in dichuo manena oko kanyo endo, baba, in gi changamoto moro amora, inyalo tudori kodwa. Namba nitiere piny kanyo endo, inyalo contact Lolwe TV, inyalo dhi e Facebook, inyalo dhi e YouTube, inyalo yudowa kamoro amora. Koro kabiro iri Otieno, ing'e ni in gi nying matek ma kia kata mokwongo cha iluongo nang'o. Koro in be oseweki? An sijawahi na ninajiamini sitawahi. Kwa wuoyo korka weko ji, o start from mind mar ng'ama dichuo. Kaeto mar ariyo gima kele, kiluoro tich. But kihero tich, ing'ama ohero chamo luche, onge odiochieng' ma ng'ama miyo biro wekie. To ma gima anyalo kata kono osiepena kama watiye, kama atiye, owekgie modhuro mok anyal kwano, ging'eny. To an pod anyalo medo advice gi ni, ti tiji, icham luchi miyudo matin no. Od ng'ama miyo onge chieng' mibiro bede gi duol. To at long last, ibiro wuok kaka nibiro, nikech gik miyudo kanyogo, ikia kaka ne gibiro kanyo. Koro, bedo mohero ginono ema kelo weko. To ki ng'ama tiyo tije matek, bende onge chieng' ma ng'ama miyo nyalo ae kucho mabiro ma approach midonje inbox ne moweki. Ok nyalre. Nikech awuoyo kaka an example gi kama atiye, wan watiyo tich matek ndio, but kihero tiji no, tibiro move kode. Bende onge chieng' ma ng'ama miyo nyalo donjo e akili ni ma weki. Kowe tok mar weko ji. En luoro tich ema kele. Okay, Kevo Mam. Wuod Asembo. Nawinjo iwero ga wer moro ni ati chiro mane miuse love. Koro akia ni nidhi ni ma akia ni thumno endo to ang'o manobiro e pachi mipenjo in whose wholesale koso shop koso market miuse hera. Ang'o manobiro e pachi? Ing'e ni jathum chalo ga janabi. Jathum nigi puonj mang'eny to jathum wero gik matimore. To onyalo kata wero gik mabiro. Okay, thum mar chiro mane miuse love en thum man gi puonj. En thum ma opuonjo ji generation gik matimore sani. Iyudo ka most of ladies sani gihero hera ma igole pesa. Kionge pesa to hera onge. Giwacho ga ni kionge pesa to hera onge. Iyudo ka samoro a lady hera moro ma ng'ato mi from heart otin kuom ladies sana. Ng'ato oheri because of pesa ma in go. Ma sama ionge pesa tiyudo ka kendo chako manyo kendo ng'ama nigi pesa. Koro nang'iyo gima timore to apenjo ni chiro mane miuse love momiyo joma ladies osiko mana ni miya miya. Orna credit. Mar orna credit. Jasna gas. Tera out. Ka onge kikose dichiel ni tiyudo ka kendo sim koro onyong sim ok mak imako kendo sim ng'ama timo ang'o ng'ama nigo. Koro emomiyo napenjo ni chiro mane miuse love to ok napenjo kata nyiri kende, napenjo nyaka chuo ni din mane mapuonjo ni nyiew penzi, din mane mapuonjo ni nyiew penzi, nikech wajoma chuo wabende seche ma ladies dwaro to wabo wagolo to hera ok onego bed ni nyiewo. Sama agolo pesa miyo ng'ama nyako manyiso ni anyiewo hera no. Koro mano gima nobiro na. Gino nondike Muma ni ati ng'ama nyako nochwe ka gimoro amora nosebet. Ochwe ka gimoro amora osebet. Koro manyiso ni seche mobiro e ngimani, obiro yudo ka gimoro amora osebet. Ok natetea joma gender ni. To mano en gima nitiere. Yes, Otieno. Pimna ne en ang'o ma un joma chuo udwaro sana sana e kit hera masani? Ka sani endi wacho ni thoth nyiri obedo en odhi malo sani. Ng'eni gin sani inyalo yudo sani nyako akili ne ni malo kaendi to ng'ama odwa dago akili ne nitiere kae. Yes, koro ineno nang'o? Pimnwa ane kaka in ng'ama wuoyi, iwuoyo e lo joma yowuoyi te mantiere maneni oko kaendi. Pimna ane ni ati un udwaro nang'o e kit hera masani? Okay, as for me an ing'e ni ok inyal judge mind mar ng'ato, dhano opogore. But ka wuok korka Koro iwuoyo korka kori. Korka kora. Yes. Korka kora an owuon, mokwongo gima dwaro ma important, trust. Ng'ama inyalo nyalo amini. Ma yudo tek sani. Ng'ama koni? Tek serious. Okay. Ok yot. Mar ariyo, respect. Mano e gima koro muhimu moloyo gimoro amora. Kaeto, ng'at manyalo elewa. Ing'e ni, in fact kaber seche midhi donjo e ndoa, weri gi relations ma oko gi, sama idhi donjo e ndoa, kaber to onego ng'ama nyako obi oyudi ka in kaka in no. Mondo eka ing'e ni en nyako kabila mane. Kaka in nade? Oyudi kaka in no nade? Auna eni. Ionge ot, ionge otanda, ionge No, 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 mesa, no, ionge nyombo huwezi chiemo. kosa. Ot nyaka ibedgo. But hauna kitu kwa hiyo nyumba. U start kode from zero. Eka ibiro ng'e ni en ng'ama nade, to eka in bende ibiro ng'e ni ng'ama chal nade. Nikech kata wan joma chuo bende wan gi weaknesses. Wabeyo ga seche ma pesa onge. Ka pesa dhi donjo, to nitiere ga changes. Then joma nyiri un bende, seche ma ng'ato kendi ka en gi pesa, kodhi orumo, kanyo shida donjega. Anto dong' kanyo to aonge, wan joma chuo kate. Koro an gima aneno ka important e maisha ka sana sana mar ndoa, kiwe relationship ma oko gi, mar ndoa. Onego bed gi namba achiel, ng'ama inyalo trust. Mi amini to amini. Secondly, ng'ama umiyori godo luor, respect. Mar ariyo, ng'at manyalo elewa i seche mionge go kata sama in go. Koro in ok imany nyako mane Jonyuol ne opuonjo momanye ni tich riembo gache. E hera madieri, Mhm. true love doesn't care about somo ama whatever na nini, hata kama una kazi wewe ni mwanaume. Kuheroru adieri to ok obi care gimoro amora kuomi. Kata in ok ibi ng'iyo sombi ama sombi. Ok obi ng'iyo mano. Ah, sawa sawa. Ok inyisa ni ati un joma chuo uhero appreciation. Ang'ise ni wow, you look handsome. Mano endo ok maybe in ok okay iwacho ni ati iwacho mahindi ni koro adok ir Kevo. Kevo mam. Okay, ni oh, in mommy's boy? Ama iluongo Kevo mam? Oh. Okay. Yes, Kevo mam. Yes. Nyisa ane gigo eko ma in kaka in Kevo mwang'e ni jangoma. Ochako penjo ni ati chiro mane miuse penzi. En gino mane ma idwaro e kit love masani? Gima inyalo dwaro kuom ng'ama nyako midak go e ot kose ma just Okay, girlfriend? Kaendi iwuoyo joma neni samoro gintiere dak, samoro moko pod koka dwaro manyore, yani adwaro dwaro to pod oluor. Eh? Kanyalo wuoyo in general, gima matters a lot dak awewe dak E relationship. Mondo okony jomamoko. Gima anyalo wuoyo about that en dhako, okay, era masani ok ng'i pesa, ok ng'i financial ma in go. True love en ng'ama okawi kaka in no, whether in gi pesa or not, whether in beautiful ama not, in handsome ama not, in gi tich ama ionge go. Hera iyiero kende. Koro ka en hera mar adieri to king'ama nyako kik ing'e ni dichuo nigi pesa eka ibed kode. Inyalo bedo ni iyudo dichuo maonge pesa, lakini through you gi effort ma in go inyalo miyo that man ubed millionaire e odu kanyo. To kata in ng'ama dichuo, ka in gi pesa ikawo a lady, kik idharawe nikech niseyiere gi pwane no. To being ni samoro koro in gi pesa inyalo chayo ng'ama nyako, iyudo ka inya yudo ka kendo pesa ni cha nyalo chopo time morumo ma kendo a lady manichayo no emichak idong' go. Koro hera dwaro bolruok to odwaro uamuzi from the heart. Ok odwar hera mi aneno ng'ane omora gi sura. Nikech nitie thum moro ma sani aloso ma new, ochiegni wuok. Owacho ni kik iher nyako ni neno nowiro mo oloso sura. Kik iher nyako norwako nanga onego figa. Neno. And there's pod ochako wuoyo kuom men. Ing'ama nyako kik igori kuom dichuo ni neno ni en gi gari moro riembo ama ogero ot maber. You never know. Samoro example like ladies kawuoye. Inyalo hero nyako ni onego sura kata onego figa. Sura tinde inyiewo. Figa be tinde inyiewo. Chieng' ma figa no rumo ibiro timo nade? Ka figa ne mane ihero nok ihero chunye. Ah, dong' nuchiwo pesa mar ng'iewo figa, mar ng'iewo sura, mar timo ang'o. Koro kata orumo ni ti renew. Koro kok idwa renew ema iwacho ni ati. Okay, an gima amini ma believe. Ber mar ng'ama nyako ok en sura mar wiro mo. Nyako maber en nyako ma en gi natural body or face. En ng'ama nyako be ber ma kochiew kata gokinyi to sura ma inene kodhi nindo go cha kochiew tiyude go. Rach sana kinyalo wuotho gi nyako ma ka koth biro tulawo alawa ni ah wadhi abuoge nikech koth makeup oluoro koth seriously. Neno. Koro kanyo to agone ga Nyasaye erokamano. Nomiya min ot ma en ga natural beauty. Eh, en Aluonge ga ni ber sate en kata ochiew okinyi to sura cha ni ile ile. Nindo. Eh. Ok onind gi makeup. Ah. Bende mano e gima an min oda pok nowiro ga nyaka nayude. Eh. Eh. Amor kode kaka en no kendo kata kawuotho e ndara to an kode ok anyal wuotho kando. Hey, okay. Ni joneno mar LTN luonga ni Elizabeth Otieno. Kawuono wach ni iye tek. Koro iwacho ni ati jogo ma wiro makeup. Nyaka chuo tinde wiro makeup. Eh, Keto nitie. shadi. Ket tucho nyaka lewgi. Tucho umgi. Tucho ang'o. Inyalo wacho ang'o about that? Gima anyalo wacho mano dichuo ma network lalne. Nikech ing'ama dichuo kosechopo kama idwa ni ilokri gi mo, idwa ni mondo ituch iti, mano isekalo ng'ama dichuo, idwa ni ibed dhako. Mano chal ka gima i regret gimomiyo nochweyi ng'ama dichuo. Mago gik monego bed ni wawene ladies. Koro king'ama dichuo itimo gi rail oko kanyo, akwayi ni mondo ilokri. Mo wene joma mon mondo owir, mo nyiew ne dhako mondo owir. Ka onyalo wiro mo. Konyalo tucho ite we otuchi. Winjo. Okay. Owadwa Otieno, aneno ka sawa rumo. Inyalo wuoyo machuok ne jok machuo mantiere oko kaendi. E wachako gi weko, wadonje tucho it, wadonje wiro mo. Eh? Koro in idwa nyiso joma chuo nang'o oweteni man oko kaendi nitie wuoneni ma pod tiso eh? Nitiere iluongo ni cousins idwa ma koka dwa donje e kit love kaendi ineno inyalo konogi nang'o? Okay, kian gima anyalo nyiso ng'ama pok otemo gi ng'ama osetemo especially ng'ama pok otemo kidonjo tidonj ka in careful. Aya, ne ng'ama pok okendo, mwanamke ni tabia, sio sura ama shape ama nini. Ah, Shape tabia naweza tumia ya mumewe. No, no. Shape na sura hiyo haina maana kwa ndoa. Ne dhako midwa kendo, midwa dak go, midwa jengo go future ni makiny, kik ing'i mago. En tabia ema mondo wang'i ne ng'ama menyo. Kaeto ne joma nie ndoa mosedak, luor mondo obed malo. Luor ne ema jengo kata future makiny. Ka ng'adi matin. Yes. Wacho ni ati dak kaendi ok, kik ing'i shape, kik ing'i sura, kik ing'i appearance. Makeups, whatever. To sani endi joluo siko ni ati o lando mamara ragwel rambanya. Gigo eko inyalo wacho ang'o ka wachiko mana dakika matis? Ki ng'at ma dichuo ma wuoyo ewi gigo, onego i differentiate ni gigi idwaro gi kuom dhako midwa dak go koso mpango wa kando. To ka totally mage imanyo ne dhako madwaro midwa dak go, to you are totally mad. In short, ningeche mago duto te rumo ga. To lakini tabia mar ng'ato ting'e ni tek mondo orum. Okay. Duto Erokamano. te rumo. Kevu mam. Neno ka sana neno mana ka rumo. In idwa nyiso jothum nang'o to in kaka in Kevu mam. Nyisa ne jaber misungonwa no endo. Gigo eko midwaro ni eti mondo mineno ka ihero sana midwaro. Ok ni eti otim gigo modwaro eka maybe omori ama samoro be ok omori otimo gigo eko ni more oweno mori lakini gigo kalo. Gima nyalo gima mora motimona kose. Ah, okay, repeat that Apenjo question. niya, in kaka in Kevu mam. Awinjo kisungo lady moro ka. Yes. Mano Mikai. Yes, Mikai Kiloki. Eh. Koro Mikai misungo ni endi. Nyise ni gigo eko ma samoro otimoga to ok mori kata in gigo midwaro pok ting'ise ni ati eh nyar mara adwaro ga kama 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 endi. Eh. To samoro samoro inyalo ng'ise to en ok omorgo but nitiere kaka inyalo wuoyo kode in a way mamore motimni gigo eko mamori nikech ok udwa stress koso nang'o? Okay. Gima anyalo wacho ma manyalo mora. Gima duong' mokwongo respect. Sama min oda miya respect mora mang'eny, then nitie gik moko ma ng'ama dichuo be ok nyal bedo mohero. Ing'e ni ot ji nyalo kosana, lakini iyudo ka samoro ukosana gi ng'ama dhako to koro uduokoru. Duokruok cha ema kelo ga shida. Koro ing'e ni seche ma dhako duokre gi ng'ama dichuo, mano respect cha osewuoke. Koro an gi aila go ok ahero. Ok anyal hero mago. Okay. Eh. Okay, watieko wach ka onge kind Kevo, Kevo mam kod Otieno. Onge ng'ama onyise ni ati en odwaro ni ati mondo onyise ni ati I love you. Even twice a day. Mang'iso ni ati un mago gik mok uhero. Koso Onge ng'ama dichuo mok ohero gik aila go. Oh. Mago gik mantie. Oh, koro wati gi wiwa. Mago gik ma okay, mago gik ma kila ng'ato tiyo gi wiye but dhano opogore. Nitie ng'at ma ibo yudo ka samoro idhi tich, dhako penji ni chopo tich nadi, kiduogo dhako romoni, but an ahero gik aila go nikech aneno ka chiega timonagi. Koro an ahero gi appreciate nikech samoro nitie chuo magombo. Koro appreciate. In be igonyo ni ga sati kia tich. Igonyo ni koti, socks, wache. Kian owuon. Aha. Kian owuon to mara obedo different matin, but I understand. Nikech before ilikuwa sawa, but koro gi sani understand nikech safari mar life bor to bende onge ng'ama ong'e gikone. Koro kapod wan e wuoth, abende an a Christian, lakini jaoda ne omako wach Nyasaye saidi. Oh, mama Mama kanisa. warore. Mama na appreciate nikech miyo chwanyruok mondo obed e kindwa kode bedo matek. Koro ing'e ni nitiere 1 2 3 moko ma samoro i understand kisebedo gi ng'at ma ja lemo zaidi. Nitie 1 2 3 minyalo assume, but in real talk ang'e nohera to ahere. Kevo mam, koro kwatieko chenro ma kawuono, in kaka jathum. Awinjo kiwacho ni ati golo thum moro manyien ma sijui we rango figa. Koro nyiswa ane ni iyudori kanye to thumino igolo karang'o wabe wayuore. Okay, agone fans gi johera mag Lolwe TV erokamano. Ayudra Facebook Kevo Mam, Twitter Kevo Mam Muda Sembo. YouTube niko na songs pale Kevo Mam Muda Sembo, ukisearch songs zitakuja, include Chiro Maneno ziko pale. Okay, hii weekend mali tutapatikana show zetu, ukitaka kufollow show zetu. Saturday niko na show pale Club Liquid Kware Pipeline, and then Sunday tutakuwa na white party, itakuwa big event pale Saika Sack Lodge, Kagundo Road. Okay, katieko, I have so many songs, album manyien mabiro kamoting'o thum moro manangeka no. Kikierie nyako nomori gi sura norido sianda. Hey. Kikierie nyako nomori gi figa nowiro koda mo. Koro mano thum manyien mabiro. Wan gi thum moro bende wacho ni mos mos wabiro chopo, ka ruoth oseyie wabiro chopo, ngima ema duong' mae ndalo. Mano thum manyien mabiro. Kendo thum moro nitie kendo manyien mawacho ni dak iparie chien kane wachako herawa kodi, bende iparo chien kane wachako herawa kodi, josem ga winjo ne onge toto, jonyiego masemigo ne onge toto. Mago songs manyien. Koro johera mag Nam Lolwe agonu erokamano. Meduru support Kevo Mamura Sembo. An gi geno ni mbele ber. Kendo kik chunyu ol, mbele ber kendo very soon wabro vuna olemo maber. Brandy Toto Rambanya, Nyasaye omedi erokamano mama yaw kuom support misebedo kimiya Fred Frenzy Jachiga. Fans ng'eny, ung'eny joma konya, ok anyal tajou te but gima duong' malamonu alamonu ni ngima Nyasaye omed ritou. Okay, Otieno kwatieko mana 30 minutes kende. Okay, an bende Ai, aduoko 30 minutes erokamano. te. 30 seconds. Okay. An bende aduoko erokamano ne thuolo makende masani, aduoko erokamano ne Lolwe TV kod joneno maneno. An bende anyalo kwayo mana ni support moro matin manyalo bedo, ng'ama nyalo dwaro quality boxes mek school kata mek ot minyalo kane gigeni. Nitiere e Facebook inyalo manya kod nying mar Jose Akaka. Namba na ni kanyo. Gimoro amora inyalo yudo kanyo nitiere kata boxes ma post kanyo inyalo yiero to watudore. Maduong' ni duoko ne Nyasaye erokamano kuom thuolo masani wayudo kae ni. Erokamano ne joneno mag LTN ka wachopo e giko mar chenro ni endi. Ka jata chenro mari ne en an Elizabeth Otieno. Ero uru kamano.